moro nitie kanyo to kin kata kinde machon no ahinya mana machiegni kae ka ne nitiere mosenindo manongire George Magoha noduogo kono ruodhi mopogore opogore kono gi kanyo ni ng'ato ka ng'ato rang nyathi mantiere dala oneni odonjo e sikul mora mora ma entiere mano chenro mag rango 100% transition ni bende ochopo e yo moro makare weche mag telo kama gintie gi siro chenro gi mag somo mopogore opogore kaya madana kele mheshimiwa Peter Masara ntie chenro mopogore opogore mantiere karaka ng'ato japenjo sani bende chon somo ne otegno to sani bende otegno kaka ne nitie kinde machon to kirango gwengwa makaluo kuom ranyisi kata kinde mani somo no chalade sani kinyalo keto picha no gi picha masani ma intiere godo gino mane timo juma mokalo alwora ma Suna West nyaka sani bi nyapi mi wachne oyo kama ne wantiere e kama wantiere kawuono koso pogruok nitie. Erokamano mokwongo adwa chako gonu erokamano kuom yien abed ka tadwa gone Boas be erokamano kuom tich magitiyo. Gima dwa nyiso ogandawa ni sa koro chopo moloyo kaka ne en chon manyaka water nyithindwa e skul. Wan gi lwenje mang'eny mwagoyo kaka oganda ma kok watero nyithindwa e skul to ok wadhi nyale mbele. To lwenje mwagogi silaha maduong' mwanyalo dhi logigo en somo. Nikech ka nyithindwa osomo maber kata obed ni ok oyienwa yudo nafas kaka joma moko e tije ka yudore to ka nyathi osomo somo moro mokinyal tame koponi en ng'ama an accountant to en moro mokinyal tamo pod oyudo mana nafas. Omiyo an adona kwa jowa ogandawa ni mondo wakaw wach mar somo kendo koro wang'awe kaka nong'awe chon. Asesomo kaka oganda mar Luo onagi osewuotho. Gimomiyo wan kaka wuono makata idiyowa to pod wantie mokwongo ni wariwore. Wawacho dhok achiel ni wan joka ng'at achiel. Mar ariyo jowano motelo noketo wach somo mbele. Omiyo sani kidhi e osiptende dakteche mabeyo gin onagi. Accountant mabeyo gin onagi. Jopuonj ji e mbala